Tend duond bura mar DAP-K onyiso chia motegno mar biro loyo yiero madundo michano bagi e yo Ugunja e giko dwe mar 11 higani. Ogai mar duond burano Eugene Wamalwa lero ni gidhi nyime gi keto ikruok mar neno ni giloyo kombe bura e yiero duto madundo michano bagi gi duol mochung'ne tawo yiero pacho ka IEBC. Kom ma Ugunja nodong' nono tok jaod bura ma kono Opiyo Wandayi nowal kaka jatend migawo mochung'ne weche mag teko higa mokalo. Nyaka sani komno oseywayo josiasa mahewa 5 molap dhogi ndogne kawo lemo manowe thuolo gi Wandayi. The battle that is coming up in Malava, DAP Kenya, is going to become your Waterloo. Tuna furaha sana because now we have a team that will undertake very onerous tasks dedicated to them by the NEC. But we also have a team that can now go to the ground. Instead of fighting in the boardrooms, we are going to fight to win seats in Malava, in Huisero, all the way to Ugunja. We have the Honorable Chris Budo is here, our candidate in Ugunja, and others. Ugunja wacho ni sani giyiero dhano, ok giyier party. Gidhi yiero dhano matiyo negi. Kendo kigo mbaka, wago mbaka gi jopiny, to giwacho ni gin sani gidwaro jong'ano manyalo yudo yo makonyo go shida magin go. Gik moko 4 motegno. Namba 1 en golo dhier. Namba 2 jo Ugunja dwaro kaka ginyadhi osiptal. Namba 3 wach mar skul. Namba 4 ojende ma Ugunja onge tich. Mano e kaka agenda ma wadhigo.